kum skunde makoro ndek pei ni bobed ka iloro boarding section janyathi kama ere kaka janyuol nego bed ni konye seche makoro chuno mar mondo mi janyuol otere skul machielo obed boarding kata skul ma ngato dhi skul to duogo pacho. Ani injili na poden manachiel. Safety. Ma is not safety for an adult, ma is safety for a child. Janyuol ema ka sirikal okoka measures machalo kamagi. That is why ninjo kana nyisi ni sirikal kata bed mana ni oloro skunde gi otiyo kodgi kaka ranyisi mar ni gik moko nego beni bedo kare. To on the other hand kaka jonyuol kata ochwanyowa but nyaka bende wawach ni wagoero kamano. Nikech iyudoga ka seche mang'eny kama sira oseyudre skul ni nyithindo to jonyuol ywak wacho ni gik moko ne ok otimre kare to ne ok otimre ni sirikal. Ok otimre nikech sirikal noninde tich. Koro sani sirikal ero nyisowa ni ne gisetieko nindo gichiew. You get? Koro jonyuol mae sama wan bende koro nyaka wa support godo tich ma sirikal otiyo ni. Wa make sure ni wang'eyo maber ni to safety mar nyithindwa chalo nadi. Joyce do ka jonyuol wan bende wabedo sometimes very reckless. Itero nyathi e skul, ikia ni nyathi nindo kanye, ikia ni nyathi chamo ang'o, ema winjo ka nindo ka wantiere nyaka some instances ma nyithindo no chamo nyaka poisoned food in school. Nyithindo nindi kitendi motimo chwarni. You understand? Koro janyuol mae sama in bende koro ikonyo godo sirikal goyo lweny ni kendo insist ni safety standards mag nyithindwa ong'i kendo chopo kare. Seche ma giseyie gichiew nikech seche duto wagogo kokoto gitamore ok giyie take responsibility ok giyie ni gitimore but gisetimo maber koro giyie. Koro mae sama wan bende nyaka koro waungu gi lwedo mondo safety standards giki obed taken care of. To janyuol ma nyathini maybe no bed affected ni skunde giki pod ilosa gi nyathi mondo bed gi that preparation ni skul iloro tilore nikech gima kama to kata an kaka mamani daher mondo wachiw nafas mondo skul no olosi. Koro meanwhile sama gilose cha tabo transfer somewhere. To kapo nono ni inine stage moro ma nyathino podi nyalo bet kode ot nikech ng'e skul moko mabor adier. Engineer Lazaro no wachonwa ni samoro idak Nairobi to nyathi somo kata mana Asumbi Primary St. Teresa skunde wawach ni mawang'ego kata samoro idak Kisumu to nyathi ni somo Nairobi Primary Boarding. Neno that distance inyalo kawo nyathi kapo nono ni nyako dhi mane boarding school tere kama chielo. To kapo nono ni in janyuol modak kata wach ni Nairobi kae to school ni buti kila kelo bede dei buti kanyo ero until things are right. You can always find a way. Wach ni mogik mori. Aparo ni asewacho mang'eny e wach mar safety ka. Wach na mogik en safety for our children in school. Erokamano ahinya Morino Kala, Dishon Otieno, kachiel kod na Rolex Ong'ute kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono bi wabed kod twak makare kotudore kod loro skunde mag boarding. Nyakwara Mogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Wageno ni jonyuol ma seche moko nitiere kod nyithindo ma somo e skunde molor boarding sections mag gibo bedo ka giiko nyithindo go yo makare ne dhi e skunde mamoko higa manyien mar mondo mi nyathi kik bed affected ahinya to e yor somo kalore ni nyathi nyaka dhi mbele kod sombe e yo makare. Nyakwara Mogi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber oriti masani nying